Machini kendo nyakora mogijwang Tokyo makao sani kendo moro moro ne podi kete kar kayo weche manyien maga ang'ichwelo. Wadhi nyime kod weche manyien. Nyakora mogi bende ing'eyo ni nitiere tuo mar chuny mano mamako koda ka nyithindo matindo. Ma en midhiero ma omako kendo sando ngima nyathi ma jahiga achiel mano manyinge Curtis Nolan man kod midekre mano mar chuny kido ma ong'ere kendo iluongo kacha ni biliary atresia. Kaka Sharon Ong'ao lero, anyuola mar nyathino ni kod achiedh nade ni mar tuono onyisgi ni inyalo mana resgi kochopo e pinyno mar India kokalo kuom wilo chuny mano mar nyathino kata mong'ere kacha kaka liver transplant. Kaka wich bar bende koro gintiere godo en neno ni nengo mani malo no bende orang kaka inyalo kel kata odoko ni okumba mar SHA ok nyal reso. E kar dak makayole buore Nairobi, warado gi Lea Oricho, mini nyathi mantiere koda higa achiel mosebedo ka kedo kod tuo chuny chakre tinne. Bang' nyuol ne nwadhi ot maber, but after 3 weeks, jumbe adek, nobedo matuo, nwadhi kode hospital. Wachopo hospital to jo hospital nofwenyo ni en gi jaundice, tong wang'e ne ratong'. Koro ema norwakwa hospital Mama Lucia Ward. Okete light miluongo ni phototherapy machine ndalo 4, oyudo nafu matin, then omiwa discharge wadok ot. Koro tok discharge no miwa appointment mar dok e clinic ma tok dwe achiel. Koro Kenyatta emane kanosekete woto daktere no o diagnose ofwenyo ni en gi tuo miluongo ni biliary atresia. Biliary atresia en tuo ma mako liver. Koro kanyo kanosefwenyo ni en gi shida no to nonyiswa ni onego bed ni timone bero operation niluongo ni Kasai procedure. Koro Kasai procedure en procedure ma temo correct the defect manentiere e liver no. But unfortunately kaka notime nokokonye, nokobedo successful. Gisama wawuoyo ni the left side mar iye kumantiere liver okuot, nikech liver no okuot. Koro the more momedo bedo kaka liver medo kethore. Lea lero wuoth ma iye tek ma wuode manyinge Curtis Nolan Jr. osebedo ka kadhe. Wadhi clinic after every 1 month. Samoro be wadhi after 2 weeks. Samoro be nyathi otuo kata kapok 2 weeks goromo. Chuno nwachak waringo kendo wadhi hospital. Koro wasebedo in and out mar hospital nyare dwe mar 3 nyaka sani. Okosebedo mayot. Yedhe otiyogo be ok gin yedhe ma bechgi yot. Nonyiswa ni mondo kaber to nonego bed ni timone the liver transplant kapok oromo 1 year. Ma 1 year norwako dwe mar 11 tarik 27 to nokonyalore. Ma nyaka sani pok onyalore. Olero ni okumba mar SHA osebedo mana ka konye e timo chudo mag ninde e hospital. Ka chudo mamoko mag hospital to okumba no ok chul. Nyaka nwachak thieth ne last year ko obedo admitted Mama Lucy mokwongo. Wasebedo kwa tiyo gi SHA osebedo ka coverwa admissions mag hospital. Koro admissions mag hospital kende ma SHA cover, but gik maka clinic yedhe girigo mago to SHA ok cover. Mago wasebedo kwa timo kowuok e ofuko wa. Bang' dang' ni kagimanyo thieth, Curtis koro geno mare gi min mare nie dhi yudo thieth e piny India. Geno makata kamano pod chalo piny mudagiru. Mondo mi wakonye, onego chako timne surgery mar 2 miluongo ni liver transplant. Koro e liver transplant ka nonyiswa ni e Kenya ka Kenyatta ok otimre. Koro nonyiswa ni wanyalo dhi osiptende ma oko mag Kenya, the overseas. Koro ne wa opt for India. Koro nwa contact hospital moro miluongo ni Fortis Noida India. Mane wawuoyo kodgi magiyienwa ni ginyalo konyonwa nyathi. Koro ne gimiyowa quotation no wacho ni surgery mondo mi otimne nyathi surgery wuon maonge gimoro amora en around 3.5 million mano surgery kende. Koro kwa include gik moko ka yedhe, accommodation, travels gi gik mamoko go
to one need like around 5 million. Nengo mar chulo thieth e piny India ema koro sani oketo familia kama tek. Ka okumba mar SHA bende nigi ohinga e kon omenda ma igolo ni thieth makamano. No nyiswan mondo be ni timo liver transplant before 1 year, cause kako medo bedo e kaka liver ne medo kethore. Koro nyalo kethore to a point ma ochako affect other body organs, gik ma kaka kidney giri. Koro ing'eni kochako affect another body organ, to koro konye bedo matek. Ok nyalo timone transplant ni ok dhi bedo mayot. Ma 1 year norwako dwe mar 11 tarik 27 to nokonyalore. Ma nyaka sani pok onyalore. Kaluwore gi thieth mag oko mar Kenya, SHA daktari nonyisowa ni SHA kawa apply nyalo cover nwa, nyalo chulo nwa gimoro kaka 500,000. Koro pod wane process nikech noche ka download requirements monego be natero ni daktari. Koro narito the next appointment mar daktari, adhi gi gigi mondo daktari osign na mondo adhi go kasha wang'iane ka nyalo yudo that 500,000. Kata kamano, kaluwore gi chike matayo okumba mar SHA mano kete time dwe mar 9 mar higa mar 2025, SHA nyalo mana chulo Sh500,000 ne thieth e pinje maoko. Magi duto migawo mar thieth noyango ka gimedo ni mano osiptende ma SHA opuodho ni thieth makamano emibiro chune gi puoth mar dhi nyime kod thieth. Nyaka sani kaluwore kod achiedh nade makamano, Lea kwayo konyo kowuok kuom josamaria mang'won mondo kony wuode mar yudo thieth madwarore. As at now, barua daktari nosemiyowa okay mar dhi India ma wane makoro ok wan ready. Daktari to nosemiyowa gimoro amora wan sawa. Daher kwayo ni ng'ata ma story na otach ama oguza man gi kony, obed Sh20, obed 10, obed 50, obed kata ng'ama oyie chung'na kata mane the whole of the process, anago erokamano. Sharon Ong'ao, Ramogi TV.